Jaramogi ma wamedo luoni manogi kinde ni adani mondo mi ateri achiel kachiel kama jafombo marwa Walter Nyambaga nitiere alwora mar od bura mamalo mar piny Kenya kama idhi pedhe twak machal kod ma e nyim jo od bura tinende ni kendo adani koro Nyambaga omiwane chal mar weche e od bura mar piny Kenya gie sani. Nyambaga koro thuolo en mari. Mana kaka isewinjo no nyakoro baga jwang pod wan monyonore mana e od bura kaendi kamigeno ni ka ochopo seche mag 8:30 to jakom kamiti mochung' ne weche mag omenda kod chenro mag sirikal Kimani Kuria ma en od bura mamolo biro nyono ndeme kendo chopo e od bura kaendi mar chwalo lipot mar kamiti mondo jo od bura ochagoye mbaka kaka idwaro ni mondo mbaka niendi biro dhi nyime kochakore odiochieng'no ma kawuono, odiochieng'no ma kiny kendo nyaka chieng'no mar tich ang'wen eka koro gibido thuolo mar luto ombulu mar kire oko kata kale kotenre kod mano bende e romo ma gibedo godo kod jatend piny kata jot mar jatend piny bure Nairobi kaendi gilieko weche moko ma gikiro oko motenore kod osuru mar kod paro mar chik ma bende osebedo ka jopiny osebedo ka ng'urne mokalo ka giluwo ni gidwa ni mondo kirgi oko to ka pacho oganda kendo bedo piny ma giloso lipodno endo e gwenge mag kaunti nogo ma Nakuru e boma maduong' ma Naivasha. Koro wan mana tire kamar ng'iyo ni to bende kango chopo seche mag 8 to dhi chalo nade od bura kinde mag chwalo lipotno kendo mondo mi chiw thuolo makere mar gombaka maling'ling mosechoko en ni alwora mar bura od bura kaendi jo od bura mago mosebedo ka chopo ka kendo wabilo godo wach temo konwa ni kata bed ni nitiere moko kuom lokruoge mo otimne paro mar chikno endo kendo bende bichwale kaendi ok gimor kod okang' mokaw kod kweth mago mag jo od bura ma ndiye riwruogno mar Kenya Kwanza motimo lokruogno endo tok bilo wach e romo mar jo od bura mag jo UDA manotim kotele kod jatend piny giluwo ni okang' ma kama endo ok winjo bende timo kod moko kata sanja mag jo od bura mag chokore kanyo mopogore kod od bura kaendi kopogore kod kamiti nogo moyiedhi mar timo okaw kang' kod chenro maketo kano. Koro giluwo ni gibiro loso motegno ewi wach machal kod magogo endo kendo bende gibiro ng'iyo ni to bende nitiere duoko moro makare kata tiyo e yono makare motenore kod okenge mokaw mar thulo oko thuok fuoni mag paro mag chike gwendo machielo kendo en Koro mogi wabedo gi ng'ikruok matin kod jafombo marwa Walter Nyambaga koro sani wadani wachak wawinjane gima owacho nikech ng'ikruok matin nyakwara mogi wadaga ni kuom Walter mondo wawinjane gima koro jo od bura moko kuom jo od bura wachne od bura ka mondo mi gin bende ginyis rang'iny mar ng'anyo margi kendo ok gimor kod gino ma giwacho ni jo od bura chal ka gima oleng'ore matin kod dwachgi kendo bende ka ochopo seche mag 8 wabiro yudo ni to rang'iny mar ng'anyo mo waseneno e dier boma kaendi mana kaka nyawado Eric Owengo osebedo kaluwo e bada koka chip tung kocha chonde dhi chalo nade bende jogo nyalo muomo pek margi kod ng'anyo margi ma gichopo e od bura ka bat maduong' en ni nyaka chop seche giendi ok gisechopo e od bura kaendi koro jo od bura gogo ma bende ne pod okichore gi chien ma pok oyudo thuolo mar donjo e od bura kaendi bende koro molo gi nyamburko moro bang' moro e bwo arita mager mar neno ni gidonjo ka kendo kopo ni koro chiw thuolo mondo mi gidhi nyime kod twak to gibiro thuolo kod lwasi manyangafu mar goyo mbaka kendo bende ng'iyo lipodno matut nikech ibiro kaw thuolo mar somo lipodno endo ka ibiro pedhe kod jakom mar kamiti Kimani Kuria kendo chiwo thuolo ne jo od bura mondo mi ogoyo okang' moko kuom gigo ma gilieko ni ging'ielo oko kelo kanyakla osuru mano mantiere kuom mkate kanyakla kod mago mag geche to kod gigo ma bende iboyo godo godo mwandu moting'o kata mana osuru mago mijuogo kuom jogo ma weg nyamburko kata okumba manyocha bende okosemoro jopiny to en mago mag juogo osuru kuom mwandu machalo kaka mago mag chiemo mokelo kanyakla tamna modhi mitiyo godo pacho kaendi koro mago gigo ma jo od bura ma osebilo godo wach kaendi wacho ni gibiro ng'iyo malong'o nikech giluwo ni nitiere oledhi moko ma piny owacho jatiyo godo nyadi mang'eny to toke to moko ikalo gi tok chiel kendo ikalo maduogo bed chik magi nyalo mana chich kodeko koro gin ka kendo gingecho wengegi mondo mi gine ni to twak tok osepedh paro mar chikno endo dhi chalo nade mano mana moko kuom gigo mantiere kaendi ma bende warito neno ka chopo seche mag 8 jo od bura go biro donjo ka so kiyie na biro mana kawo pach ng'at achiel kende
Huyu ni mbunge kutoka pale Machakos. Nitamuuliza tu swali moja, mheshimiwa, karibu kutuongelesha hapa. Kuna baadhi za zile vipengee ambao zimesemekana kwamba zitatolewa. Huenda ni vyema zitolewe kwako kama mheshimiwa, ambao huenda watu kutoka pale constituency yako walikuwa na matarajio makubwa sana. Wacha niseme ya kwamba watoe wasitoe bill tunaangusha. Kwa sababu ukiangalia zile vipengele sasa wanaanza kujifanya wao ni wako pande ya mwananchi. Kwani wako wanazijua wakieka. We don't trust them. And I can tell you for free, I cannot trust anything which is coming at the third reading. Okay. They can muscle their numbers, decide that they will pass the bill. So, and I will read you a message which I've just received from Matungulu Catholic Fraternity, okay, so that you can understand the magnitude of this issue. Okay. This is a message. Good afternoon. Good afternoon. Blessing to you, Mheshimiwa. Awfully fine. All the Catholics of Matungulu sub-county are commanding you to vote no to the Satan. I've received 30,000 messages. Okay. You go to my TikTok, it has reached 1 million. 1 million people condemning this bill. Okay. The voice of the people is the voice of God. Okay. And I would want to be honest with you. Let's shield off this finance bill completely in totality. We don't care what they have just gone to do in State House and changed. And we go back to the old bill and then come up with a bill which can help Kenyans. Because it is completely unfair. It is completely draconian. It is a bill which will harm the common man. And I want to say this. Okay. The most affected people is the middle class. Okay. Yule mtu ambaye akona mtoto anaenda shule, yule mtu ambaye akona pay slip, yule mtu. Sasa when you affect the middle class, you are affecting the common mwananchi, the Wanjiku, the Mutinda, the Odhiambo on the ground. Because the middle class in this country is the people who drive this economy, is the people who take care of that common mwananchi. So for me, okay, it's a no. Kwa mara ya mwisho kunasemekana kwamba muungano wa Kenya Kwanza wamechukua kazi ya kamati ya fedha ambao walikuwa wanachukua maoni ya wananchi, mwishowe walete ripoti hapa alafu wakaifanya hili tangazo pale Ikulu. Unajua, that's the biggest problem, whereby people are not understanding we are operating on Constitution 2010, whereby there is clear separation of power between the executive and parliament. Okay. Why are they going to bed with the executive? Because they are not trustworthy. Okay. So basically, they bring the bill here, they can take it to State House 100 times, we still deal with it. Asante sana mheshimiwa. Yes. Yeah. Ni hayo tu kwa sasa yenye tumekwisha jua kutoka kwa wanabunge ambao wanangojewa hapa. Mwishowe watakuwa na lao la kusema pale ndani. Eroka mnenya kwa Ramukajwang mano mana weche mawuokum ja od bura Matungulu mawacho ni kata bed ni ntiere moko kuom thuok paro mar chik no bibi ng'ie loko gino wuon gi ikore mar thiche oko gi kukunete kata bed ni ntiere ber moko kachiel nyaka studio idhi nyime kod yudo weche manyien mabendo iki kendo losni makare. Erokamano nyakwara mogi mano iluongo ni Ustadh Walter Nyambaga, chiel kuwuok e liare mar od bura ma malo mar piny Kenya kama idhi pedhie twak mar paro mar chik mar omenda odiochieng' ma kawuono. Nyakwara mogi adwani mondo gie sani koro ni to adhi ane